Machiegni kendo nyako Ramogi jopuonjre moyo 1,100 ok bi yudo hola mar HELB higani kaluwore ni migawo mar omenda ong'ado budget mar aguch omenda mar tiegruok nikech chal marach mar ochumi. Kaluwore kod board mochung' ne chiwo hola ne kuonde tiegruok mamalo HELB migawo mar omenda nochiwo negi mana bilion 14.8 ka geta margi ne en shillings bilion 20. Ma biro ka board no wacho ni kwan jopuonjre ma ok chul hola bende medore. Gima bende koro rocho sob jomoko mogeno kuom hola no. Jakom board mar HELB Charles Ringera wacho ni jopuonjre 500,000 ne oro kwayo mar hola no to mana jopuonjre 341 kende ema dhi yudo hola ne. 14.8 billion Kenya shillings to fund about 341,000 students. However, we have we got a demand of about 500,000, which means we are not able to meet the entire demand. So we have a shortfall of about 140,000 students who we have allocated 0 for this year, hoping that next year things will be better, or requiring about 5.7 billion Kenya shillings. And we continue talking to the students to give them hope that next year things might become better. Allows us them to disburse funds into a mobile number, which is typically what we use M-Pesa for. When they disperse that money, the students are then able to access the money.